Bad migawo mar obila mang'we maling'ling NIS oyango ni jo Kenya ma kwan gi 1,000 gore lweny madhi nyime kind piny Ukraine kod Russia bang' lombgi kod agents ma bandia ni dhi migi tije mani kod chudo mabop e pinyno. Ripot mar NIS bende olero ni jotije sirikal moting'o obila moko mag okwach kich, jotije paw ndeke manono donjo kod wuok oganda pachoka kod apisas marito mbetre mag piny Kenya e boma ma Moscow ema notimo tudruok makamano. Kaka jafwambo marwa mar weche arita kod njore Cynthia Onyango ketonwa ler, kambi moro pachoka endi emotigodo e wuondo jo Kenya kikonyogi kod osiptende moko mayudore e boma ma Nairobi ka. Bang' ywak betie kendo anyuola chwalo kwayo ne sirikal ng'iyo kama nyuondgi manodhi tich e piny Russia nitie, kawuono e od bura mamalo, jatend kweth mathoth e od bura ni Kimani Ichung'wah ochung' kendo somo lipot mar tend bad migawo mar obila mang'weyo maling'ling pachoka mong'ere kaka National Intelligence Service kata NIS, ma oketo ler e chal mar wach mar midhiero mosekelo nek mag aching' ne moko kuom jo Kenya. Lipodno makelo koyo oyango ni jo Kenya ma ok tin ne 1,000 osechwal kendo gore e lweny e kind piny Ukraine kod piny Russia bang' gombo mar yudo tich opogi e lwet achudhe moko ma jo miriaso manochwalogi e pinyno ataro mar ng'eyo margi. They were deployed to active war front areas. One Kenyan, Eric Korinko, was shot and unfortunately lost his life. Others remain injured or missing in Russia. Kaluwore kod lipod NIS, achudhego geto jolweny manosetieko tich, obila manoweyo tich kod jo Kenya mantie kind higni 20 nyaka 50. Achudhego nonro yango ni osebedo kalombo jo Kenya maonge tich kod osara machwe manyalo romo 350 kod omenda mamoko kaachiel kod nyalo mar yudo bok mar bedo japiny Russia. The agencies have been enticing Kenyans, promising them lucrative terms of service such as salaries of about 350,000 shillings per month and hefty bonuses between 900,000 shillings and 1.2 million Kenya shillings, as well as eventually being issued with Russian citizenship. Jo Kenya ler wacho ni osemedore e pinyno ka yande gitiyo kod yore wuoth e pinje kaka Istanbul, Turkey kod Abu Dhabi bang'e loko yore wuodhe kendo tiyo kod piny Uganda, Democratic Republic of Congo kata DRC nyaka e piny South Africa mondo kik fwenygi. Nonro yango ni achudhego mawuondo jo Kenya osebedo katudore kod jotije mag sirikal moting'o obila mag paw ndeke, obila mag okwach kich, obila marango yedhe mamero ji kod bad migawo mandiko jotije e pando jo Kenya nyaka e piny Russia. The agencies have been colluding with rogue airport staff from the Directorate of Immigration Services, the Directorate of Criminal Investigations, Anti-Narcotics Unit, and National Employment Authority to facilitate the recruits without interception at the Jomo Kenyatta International Airport. They have also been colluding with staff at the Russian Embassy in Nairobi and the Kenyan Embassy in Moscow. Betre mar piny Russia e pachoka kod betre mar pachoka e piny Russia mayudore e boma ma Moscow osebed ka itiyogo e chiwo bok ne jo Kenya ka kambi moro mong'ere kaka Global Face Human Resource Limited mayudore apaya ma Koinange Street e boma ma Nairobi ema osebed ka itiyogo e chwalo jo Kenya e piny Russia. Global Face Human Resources Limited, a private recruitment agency located along Koinange Street in Nairobi, owned by one Festus Arasa Omwamba. The agency has actively conducted recruitment drives in Kenya targeting skilled and semi-skilled youth for foreign employment as using the Kazi Maju initiative to present itself as a legitimate government-endorsed recruiter. Nyaka sani, jo Kenya 39 osechwale osiptal, 30 osedugo pachoka, 28 pod olal, 35 nitiere e kambi, 89 nitiere paw lweny, achiel omaki kaachiel yande osetieko rage. E kinde mamoko kuomgi osewito ngimagi e lweny kaluwore kod koso lony makende, kendo moko bende osehiny. Sirikal kwayo mondo kaw ndamo mager mapiyo mar chik ne apisas mag sirikal matudore kod achudhego e chwalo jo Kenya gore ne piny Russia e piny Ukraine ataro mar chik. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi.